Mag duond bura mar ODM e bwo kweth mag MDD okone jatend piny machon Uhuru Kenyatta mondo weketo Raila kod liet mathoth mondo mi Raila ochak puko liet ne siasa. Kutane kod Victor Marende kod Fred Makojos okoni kweth siasa magudore sani motelie kod mananjalo jatend piny Rigathi Gachagua kod Martha Karua kod Kalonzo owere kod Raila kendo gimany ng'ato maginyalo tiyo godo tok Raila. Rawere ogolo siem kagini boma maduong' Nairobi kendo telo ni Odinga omed mana makore kod jatend piny Kenya William Ruto. Waneno ka jakom koro sani koro choko paro koni gi kocha e piny mangima koloso goganda koganda kuonde ka kuonde. Wasiro wuoth ma jakom wuothono kendo kako timo twak motimogo. Wasir ahinya kendo gima biro wuok e twagno emana wasir. Awinjo ka jomoko dwa kiko itwa kako ganda. Awinjo ka Gachagua go Uhuru koriwore nyaka gi Moses Kuria ochokore e kona moro gi wacho nitie kaka gin gi kura moko magida miyo jakom Raila Amolo Odinga. Wakwagi ni kura go kwadwa. E ka en gi milion 6 tembo chak goda chaka milion 6 oromo. To ok nodwa wuondo wa kako ganda to gima gisesiro wa mwayudo bende onge. President makawuono ni osenyisowa no nyalo tiyo kodwa nikech kata iye kanyo bende osemiyo waziri moko. Uhuru ne ok omiyo da to ng'ani to omiyo wa moko. Koro wan gigo teko osemiyo to wan wayie ni wanyalo tiyo kode makochopo higa mar 27 koko wabiro neno kako ganda ni wadhi kanye. Lakini gikawuono to wanyonuru mana ka nikech joma duongo jakom ni mondo ti kode ka gibe gidwa mana ni wawuog ka mondo gibi gidonj kae.